Ramogi omedo dhi nyime kod weche ma otenore gi ikruok ne yiero ma tarik 9 dwe mar 8. Kan iluonge ni tarik 9 dwe mar 8, ya mathoth ne paro ni en odiechieng' mabor. Koro wakwano ndalo matin ne 12 gi sani. Wakwano seche matin ne 12 gi sani nyako Ramogi. Nyiso ni en seche 11 gi dakika buora ma koro dong'. To oganda jo Kenya dhi e yiero makiny. En mana kiny ok odiechieng' machielo. Duol mochung' ne yiero IEBC osechako keyo gige luto ombulu e kuonde luto ombulu duto 1,070 e kuonde mag od bura 7 e kaunti ma Kisumu. Ka koro odong' mana seche machuok to oganda jo Kenya dhi e yiero. Jogo ma ochung' ne yiero moting'o presiding officers ka achiel kod obila ne omolo e tallying center kar kwano ombulu ma opogore kendo nyaka odhiambo masani pod gidhi nyime kod kao gige luto ombulu ma idhi tigo e sende mopogore opogore mag goyo ombulu e kar chung' od bura ma Kisumu East. Emmanuel Bahati ma ochung' ne yiero oyango ni ikruok duto oseket kare kendo girito mana chakruok mar yiero no chakre saa 12 okinyi makiny. Omedo ni arita kwe bende oseketi malong'o mar neno ni yiero no timore ma onge chochni. In terms of preparation, everything is set. The first team is going to depart at 2 p.m. We are starting with the farthest, which is Kajulu. The first polling station is going to depart at 2 p.m. And we expect that by 6 p.m. all the polling stations have been set up. Yeah. So in terms of preparation, as you can see, everything is set. We're just waiting for departure time. We are going to work with 2 security officers per polling station. We have 158 polling stations. That gives us 318 security personnel. This time round, we've put enough measures to ensure that they are safe at the polling stations. We have enough queuing clerks, we have enough personnel to take care of the voting process. All our machines, as you can see, have been tested, and I want them to come out tomorrow and vote the leaders of their choice. In the next 1 hour, the clerks will be at the polling station. The clerks are not coming here. It's only the PO and the DPO coming here, as well as the security. As you can see, they are outside. So what is basically going to happen, we are going to pair a PO and a DPO. Already they are paired up to 2 security personnel, and then they'll pick materials as per polling station, and then they're ready to leave for the polling station. They'll be there overnight in readiness for opening in the morning.